Tim mar KCB kawuono oloyo Mara Sugar gol 1-0 e lig mar KPL. E tugo ma kamano, jatugo Roland Makati ema noloyo e dakika mar 74. KCB koro nie thuolo mar 8 gi points 37 ka Mara Sugar omako namba 12 gi points 30. E duoko mamoko en ni Bandari oloyo Bidco United gol 1-0 ka Kakamega Homeboys oloyo Posta Rangers gonde 2-0. Tugo e kinde PS Bomet gi Nairobi United nong'adi gi e kore kaluwore gi koth mapek manoketho pap. Ka koro tugono dhi nyime kiny saa 3 okinyi ka gibiro goyo dakika 45 modong'. Akina mchezaji Makati Ronald aliutenga vizuri kabisa, lakini akajibu kwa kichwa upande wa pili. Bonfas mchezaji mwenye kasi, anza mipira mirefu.